Migao mar somo yango kalenda mar somo higa 2026 kendo lero kaka tam mokwongo nyaka mar adek dhi bedo chakre tarik 5 e dwe mar achiel higa manyien. Jafwambo marwa Simpros Okinda miyowa ler ewi wachni. E milomeno ma oketie kogno gi jagoro mongirore e migao mar somo Julius Bitok kendo chwalne directors mag somo e counties kod sub-counties, migao no yango kaka kalenda mar somo dhi ringo ka ochakore dwe mar achiel higa manyien mar 2026. Kalenda no yango ni somo chakore tarik 5 dwe mar achiel ma idhi yawe tam mokwongo ne skunde mag nyithindo ECD, skunde primar, junior school kod senior school. Tam mokwongo dhi bedo kod jumbe maromo 13. E tam no mokwongo, jopuonjre dhi bedo gi yueyo ma adundo kata half tam chakre tarik 24 dwe mar 2 nyaka tarik 1 dwe mar 3. Yueyo mar giko tam mokwongo dhi bedo mar jumbe 3 chakre tarik 7 dwe mar 4 nyaka tarik 24 dwe mar 4. Tam mar 2 owinjore obed kod jumbe 14 chakre tarik 27 dwe mar 4 nyaka dwe mar 7 tarik 31. Yueyo ma adundo kata half tam mar tam mar 2 dhi bedo chakre tarik 24 dwe mar 6 nyaka tarik 28 dwe onogo. Yueyo bang' tam mar 2 dhi bedo mar jumbe 3 chakre tarik 3 dwe mar 8 nyaka tarik 21 dwe onogo. Kalenda mar somo yango ni tam mar 3 e higa mar 2026 dhi bedo machiek mana mar jumbe 9 kende. Tam mar 3 dhi chakore tarik 24 dwe mar 8 nyaka tarik 23 dwe mar 10. Milome mar migao mar somo bedo lero tarige ma ochane timo penj madongo ma opogi e kidienje mopogore opogore. Penj karano no winjo ma jograde 6 KPSEA kod mano ma jopuonjre ma nigi ng'ol kata dwaro makende KILEA idhi tim chakre tarik 26 dwe mar 10 nyaka tarik 30 dwe onogo. Penj karano no winjo ma jograde 9 mano KJSEA kod mano mar chwalo jopuonjre rang'eny mar tiegruok mag tije lwedo biro timore chakre tarik 26 dwe mar 10 kuom dala 7. Penj KCSE dhi timore kuom jumbe 3 chakre tarik 2 dwe mar 11 nyaka tarik 20 dwe onogo. Jopuonjre dhi bedo kod yueyo mar abora mar jumbe 10 chakre tarik 26 dwe mar 10 nyaka tarik 1 dwe mar 1 higa mar 2027. Ka opogore kod somo mag primar kod sekondar, migao mar somo bende oyango kalenda mar somo ni kuonde tiego jopuonjre e rang'eny mag diploma ma bende dhi ringo mana kaka mag primar gi sekondar, mak mana ni tam margi mar 3 dhi yware nyaka tarik 6 dwe mar 11. Yueyo margi mar Desemba dhi chakore tarik 9 dwe mar 9. E wi limbe ma ji time skul e tam mar 3, migao mar somo medo mako chung ni limbe ma kamago ogo marufuku.